12 ne amor kane giwachona wadhi e od wuora. Mogi ajuang machigni kendo harwaki gimoro malich mokale tielo ni eri mar adek kendo mogi mabende wadendo ni Career Thursday. Career Thursday en ang'o nyakor Mogi ajuang? Career Thursday en thuolo noero ma kata chenro noero mwabedo go tielo ni eri mogik mag chenro ni eri mano masule mokinyi kama wang'iyo ni to joka nyanam kata oganda wachidho nade e welni magitimo tije mabende gitimo. Obet tijno mar apisi, obet tijno mar lwedo, tijige komatindo kata welni matindo moganda timo nyakor Mogi ajuang. Ma endi kithor mare en mar neno ni be wajiwore kaka oganda mar no ni Kenya wadu timo gimoro ere kaka nochake to ere kaka inyalo ting'e malo mondo mi bang' odiochieng' kata at the end of the day to od ginero mabendo nyalo dwaro go kumbo, od ginero mabendo nyalo keto e mesa nyakor Mogi ajuang. Omiyo kawuono wantiere koda jatimo ohala matin mabende bomiye thuolo mondo mi ofulnwa nyinge to achak mbaka wa kod kanyo. Morini machiegni kirango picha ni eri mose oganda jokanyanam mokinyi makawuono timigi e nondi machuok. Amoso jokanyanam duto te ni oyaure uru kaka le nyinga iluonga ni Murino Dera, anyar Kano Kubura, talo kodak Kano Kasagam. Kamano. Yes. Murino Dera pimno machuok ni to sani itiyo ang'o mitimo e ngimani to itime kanyo? Sama wantiere ni an atedo kuon mamit. To kuon mamit ni atede manyata. Mokwongo natime Kibuye Market. Mano higa mar 2016 nyaka 2020 bang' corona to nawuok aduogo manyata. Koro sani wan manyata. Nyakor Mogi kiwinjo ka Murino wacho ni otedo kuon mamit manyiso ni oja kek gi dhombogo en tie koda kambi nero matedo kek. Koro ma kata ka ng'ato nigi od nyasi moro amora obed gi arus, obed gi party, tarik 14 Ngeso wantie koda unjo ni untie koda nyasi marati un kendo ji nyalo bang'o kuondi ni donge kendo wadich kode matek ahinya. Odiochieng' no udich go. Wadich godo nikech kata sama wuoyo kodi ni ojende be nyisore ni gin ojende. Ojende ma obuoro matin osebiro mokelonwa orders kendo wawuok oko wadwa moro nyimine. Exactly. Erokamano. Gima mora ni CBK no wacho ni koro gika kik watwenu kek to yienwa chamo. Kek to yienu chamo. Pesa ma kik waful to wakete gine ka banquet no melo bang banquet to be wakwaya ni kata ka watiyo kode to watiyo kode yo makare. Ok watuche but inyalo bane maro be kikiluor inyama dichwo wakwai ni kikiluor yaya ofuko chodre ura choda wande kumoro wato wamor. Erokamano. Morini gima ni obedo nade gini machalo chien kanyo pimnwa ni to isechedho nade to ere kaka ni chope tijini eri masani koro iloso kek kata kuon mag nyasi. Kanyalo wacho chien kanyo an tija mar kek ni achake kane college. Anatimo course moro ni Food and Beverage Eldoret Polytechnic. To kane an kuro an Nyasaye nochweya nyako ma kasore. To kane an kuro naneno ni mondo mi apart from Food and Beverage to mondo mi atimra nade atim course machielo mar loso kek kata loso kuon mamit ni. Koro kana lose to teko ne nodhi oheo na teko mar Food and Beverage. Koro ka wuok e college maduogo dala makoro jaoda masani Mr. Tanasi okawa to ngima to ne ber ok dariambi ni ngima ne rach. Mak mana niya kata bed mana ni ngima ne ber nikech jaoda ne tiyo. Ng'ama dhako ber gi giri go kapune. Ng'ama dhako ber go kapune kendo dhako man go kapune nigi duol kata dichuo wuoyo kodi ok ong'aw ni duonde malo ruok. Opimo ni to awuo kode nang'o. Iwinjo. Koro ok dawach ni ngimana to ne rachruok ok ne rach ahinya kech ng'ani ne nyalo kelona na nyalo chamo no pidha maber ne en gi tich. To Nyasaye bende ne tiyo koda. Nariyora ni nyaka bed gi gira to gira mana bedo go ni okonya nyaka sani jaoda mane nigi tich cha tich no rumo ni. Okay, ole. To ka koro tich no rumo ni to dina bedi
ni opidha ni beta dot na beta dot no opidha ni nani na ngech yes to biro bedo matek koro yudo ka sani koro de wacha chak gi kure koro gira matin man goni ema koro aluonge ni bi wabede kini koro konya gima ber ni notimo sales kuma ne ntie koro sani aloso teno ka wuok odhi ouso gima wadhi mbele kaka ne en chon nyithindwa dhi skul kaka ne gidhi maiso ni une kambi ma ngato ni director manager bentie ka koro anto ane CEO wuon kambi mungirore to en manager en makoro ni ngana yudo ala moro kam kama wadhi kama yo nego bed ni chulo jotich wachul kama kawuono nego bed ni dhi omwandu wadhi wa omwandu gini ndike nyaka ji Nyasaye osekonya nwachako ji 2 lakini sani wasendiko ji wanje 7 ma ngato biro kali kanyo gokinyi makando mogo kando na matimo to at the end of the evening onya neno ni samoro chule rent moro kendo mane morna oloke ngimane dak kar dak mongore kitiyo chalo nade informal settlement oken gima ber ruok to berbi gigi momiyo kamidakie mongore ka en tiji mondo mi lok ngoruok mare ok ni in kibet kanyi dwa tiyo kongore kamano kata sani kiwuok idhie Modesh Bakery mantiere Manyatano idhiyudo ka opogore gi most of ute minene diere kanyo to ngoruok mongore no an gi jotije bende mana moaye iye kanyo alwora na kanyo ma konyi nade aritani bedo nade ber malich ngato ok dego kwano moro ni adhi akwal ngani kechida wacho to kadhi akwal to kinyi na yut kanyo iwinjo koro bedo kar kanyo osekonya mang'eny kendo miyo an gi gudrapo gi jok mantiere alwora kendo gima osekonya kendo en ni eyeka ok wated kek no kata kuon mamit no kende to waloso gik mopogore kaka cookies mwaloso gi ok waloso cookie nitie kaka wapogore waloso cookie molos gi onjiri jago picha mara pa nyalo neno mesa kamera mara ariyo no nyisowa cookies migomba gigo waloso cookies molos gi onjiri onjiri ni gi proteins roteke mag del en kaka ni fwenyo mae mondo chak tedo cookies molos gi onjiri kanatin na winjo sigand jo Jaramogi Oginga Odinga University kane gitimo research ma giyudo ni onjiri en gino minyalo cham to ne giloso kode nyaka cookies by then to ka duoga bedo maduong' to ka winjo cookie ni ahinya koro wacho ni yawa to gima ne joko wacho cha gicha nyalo bedo ni beto ne reno lal we akaw gicha cha duoke chiro koro ma emomiyo na kelo gini e chiro to ber na nikech kama dak en kamongore matiri ni chiemo tek to kata ka gido chiemo nyalo bedo chiemo type achiel throughout the day koro aneno ni yawa ka kelo cookie mar onjiri ni to nyathi cha chamo samoro mayudo chiemo ne tek cha di miyo dende bedo gi roteke maber roteke mag del emomiyo naneno ni mondo timre nade alos cookie mar onjiri kendo chak wan gi cookie mar mchele cookie mar mchele ni waneno ni jopur puro samoro gidugo gi mchende gigi koro watiyo gi jopur mondo wakaw mchende gigi asto warego to waloso godo cookies kendo cookie no berne ni onge ngane iye kata achiel en mchele lilo Morin wapenji onjiri yudo kanyo onjiri tatiyo gi ngato ni mixer opidho onjiri Nyamasaria kae ene mo usona opidho macho onjiri be pidho kan mana kaka ngato nyalo pidho buolo kata kaka nyalo pidho gweno kata kaka ngato na gimi kawo mi pidhe en gi ode kendo onjiri ne gimi rite maler moloyo kata gweno tich man go maduong' en manyo japur mar onjiri ni kendo mondo be wanene to onjiri ni ere kama pure to pure nade to in kende muso ne onjiri koso chiro be lacha chiche be lacha en gi joge kendo kare kar kanyo nyaka nyithi school dhiye entiere nyaka gi jokatima gisomo ok en onjiri kendo gi gik mang'eny kare kanyo en gi puodho maduong' mopidhe gik mopogore ntiere kit chiemo mabende loso mopogore kod cookie mar mchele gi mar onjiri ni tinyalo elaborate kata pimo gima chalo nade gik mamoko moloso kendo en gik moko kaka cake kochopo kar arus gini wadich gi jok ma ikaw gi sa arus waloso ne gi cake
sa nyombo cha kendo ngeni tinde nyombo ke nyombo wa machon cha ikete kek ni nyombo moro mane ni ji ariyo dhi owadu gi jaodi biro gi dhok ariyo ka tinde tinde waloke acha weyo tinde waloke masani nyaka kek nyaka ngadi mana ena maber machalo koito mag jo Kalenjin ka koro waloso mag nyombo waloso mag arus waloso mag birthdays kendo gimoro be nitie ka maber ma aluor akwayo sirikal ni mondo wenwa gino dhi mbele graduation mag nyithi ECD graduation mag jo university koro sana kar ECD ka ema ni dwaruchi lakini ko ruche to nego jo ohala machal kodwa yes maisini kama be unyuyude kaka ubago na jogi kun mamele ni koro dwalal waka to wakwayo sirikal ni ne giwenwa weya nyithindo o graduate nikech mano be mamoro nyathi nyathi ko chako rwako gudu katin en gi geno ne adhi rwako gudu ni nyaka kaduogo to ko gol rwako gudu no kanyo to dhi nego tache wuoth mane misewuotho go kod sirikal county ma Kisumu to kata kun ma iyienge mwandu gigo utiyo nade asewuotho malach kendo kanyo taduoko ne e sirikal ma Kisumu ma county erokamano maduong' kotel negi mama Waziri Farida Salim to gi joge te mag jo trade go kata our governor Nyang' Nyong'o osemako lweta kadwa duoko erokamano maduong' ne Nyong'o ni nitiere kama no konya emano konyal gang'eyo kane covid owuok to nayudo mashinde through tendeni nayudo mashinde madongo matedo mabaga kek to kod fridge moro maduong' makase bage malose maber tasoe koro kanya duoko nero kamano jatenda madam Waziri Farida honorable wasewuotho go mang'eny sasa mwadhi devolution manotimore Eldoret nwadhi kode devolution modhi Homa Bay wadhi kode sasa manyasi mora mora timore Kisumu ka opara moluonga madhiyo koro aduoko nero kamano to mano osemiya bedo gi picha moro maduong' e county ka to ke county kende to miyo seng'eya Kenya mangima yes nikech umekatano ng'ei ko yes koro gisetiyo tich matek takwani gidhi mbele gitiyo to kendo gimedo mako lwet jomoko okata ni an kenda but gimedo mako lwet jo ohala moko matindo bende Maureen ng'ato nyalo cha gire motimo seche mochake bed ni ng'at ma samoro ing'ado mana lot e tiendara nyanya moko matine mipango kanyo kitungu karot sinani bedo nade ka mondo giri matin ni okonyi anyalo wacho ni kikicha tielo 1,000 ichako wuoth mar tielo 1,000 ichako gi okang' achiel kata nokang'eyo ni nanyalo chopo kuma ntiere kana chako loso kek nachako gi chako loven to chako loven nani sama wuoye kodi ni an gi electric ovens abich koro nokang'eyo nanyalo chopo kuma ntiere ni ket siniani her giri mitimo ni dhi mbele kitime odiochieng' kodiochieng' to bedie kilame iye ibro chopo mabor to kitimo giri ni kihero to ng'ato mobet kamoro dhi neni to biro to mako lweti kuom mano osemak lweta ji mang'eny osemako lweta organizations mopogore kochakore gi Somo Africa Somo Africa neno mako lweta eno konyi opuonji kako nego bedni timo ohala kisepuonji kako nego bedni timo to urwaki chichni madongo osemak lweta gi jomoko ni jo Catalyst Plus gin bende gin mana jo oko gibiro gin gimi jotelo jogi madongo to puonji gimikia makata nyocha wuok kar kae mama mzungu moro nobiro ni lori from Canada embe nye watieko kode mosedok County Government of Kisumu bendo osemako lweta kotelne gi mama Farida Salim FAO Food and Agriculture Organization bendo osemako lweta motegno Kirbi Kisumu kikwacha kanyo ng'at madwa timo ohala to luor ni okonyal timo moso gik mitimo gi lwedogi odhi Kirbi Kisumu bro konye Kirbi Kisumu momiyo koro kata nyalo nena kaka wuono nikech gigola e bugo to giketa oko mane manyalo wacho kaka ipogo lipiani miyudo mondo mikiki chamte ke samoro inyapo ka iwero gi siling 1,000
to ikelo mwandu ni kendo chako ya nyongano, baking powder, everything. I don't know items you use, but isenyogi. Then ere kaka ineno ni pesa ni mago ala ipogo kod nyenyo meyudo kod mwandu mopogore mondo mikini chakido giwer. Ipango tiji nade? Antiere gi bugega. Lungo ni bookkeeping. Yes. Mano e gima important. Jawala nyaka timma. Nyaka itim kata imana jang'ada lot. Bed gi bugi moro matin. Ng'e ni wero nang'o, ti produce nang'o, ti use nang'o. Koro, gimomiyo kadonje gigi. Eni kata an modesho ndika. Okay. Bing ni modesho ndika modesh nyaka chula. Koro pesa ma modesho chula cha. Ema gogo do kwanda. Ewi edwe onego bed na timango gi pesa nani mondo kika donji. Gima duong a keep records ga. Sasa ma ya wero an gi sales person kata nyara mantiere front office. Rishiteru. Kende achopo to sanire rishits mi wero godo ero rishits o record. Kwa setimo production o wacho waloso makama oketo. Kose use giduogo gitali gi jauso. Iwinjo. Koro all the expenses ki new stima, new pi timango nyaka ndek piny. Okay. So that at the end of the month man nigi tiende nade? Mae kitime kama eking'eyo godo chalo kiyo mar ohala. Okay. Ene makori neno godo ni oanda ni odongo koso thirno. Odongo koso thirno. Okay. Awinji. Yes. To jawa mang'eny samoro bedo jodonga ich kendo giwacho ni wachama kiny na yud moro. Ng'at matimre kama bo nyalo dhi nyime goala. Okay dhiyo. Okay dhi nyime goala. Mani ne goala. Ok dhi mbele. Tie jomoko bende kedo ng'iyo ohala an osiep modesh. Yes. Wadhi kacha kawo moro bro idil nade gi customers ki. Ohala to mondo mi keto osiep maber kata jasa osiep ni kamano. Yes. Kuro justas ka ino osiepna wawuoya mwawinjre. Kako osiep. Kako osiep yes. To bende gima nyaka ing'e ohala to onge wat. Awinji. Ohala onge osiep. Awinji. Koro kaka imbe ino osiepna kendo ma akwayo osiepe te ni waona mondo mi ohanda ng'ani odongre. Wamiye ohala ni chir iwinjo. Wakete keta ni gini wadwa ni mondo odongre. Yes. Miye kore mondo mi otimre nade. Okiny odoge chiro mondo wer. Tiende ni kan tie kod nyasi nadwa ni los na kek kila riyo. Yes. Ti wacho na ni kek kila riyo na 5,000. Achiwo kuom ranyisi. Yes. Wawinja. Yes. To kika kel ng'iyo moro mar ni kata gima modesh wang' ne tim na bionge wabo manye pesa na duoko ne. Pek mane moyudo kinde ma samoro ng'ato to dwaro ni miya ta onge go. Wa ndikore andika piny. Okang' na mi ni onge godo ka ni biro ne dwaro. To onge kaka dang' ibito ng'ani to wero. Ere kaka odhi mi nono to ento wero dwa ni kinyo doge chiro. Okonyal biro nono. Nyaka ni bebe ni Morin. Anto pesa ni iwacho ni na 5,000. Anta nyalo golo kama. Gisani. Yes. Kuro modong ni wena abro timra nade abro mi Juma makiny. Wawinjore mano ber. To ng'ato nyaka rit singo motimo nade? Moketo. Eko ala dhi mbele. Nikech kang'o podho to kinyine mani bi nyiera ni to ne waweno nyalo to ere. Onge kumosedhi mochope. Ere kaka ithuthu ni koda jogo eko miyo samoro lesen mopogore samoro ionge pesa gibiro gidwa ni gilor ni duka iwuoyo kodgi nade mondo michop kuma samoro wali ni angino ohala idhiro koda konde mopogore isechiedho nade? Okoyot sana ne ntiere jo health masamoro wuothoga. County government mano to wang'eyo manyaka to lesen nyaka ing'adi. Exactly. Nikech kok ing'ado lesen to imbende okimi sirikal hakine. Exactly. Koro lesen to nyaka wang'adi kendo ang'ade higa ka higa. Dwe mar adek ka dwe mar adek ang'ade. Ing'ado lesen. Yes. To ntiere gimoro ka ni food handler. Food handler en mondo mi ng'at ma mulo chiemo nyaka bed gi oboke. Manyiso ni oyiene mondo mul chiemo. Koro oboke en ma samoro kwase ng'ade to otieko ntiere period monego tieki kasto expire. Obedo renewed. Tido ka samoro wiyo wil
moki iriniwe to kokirino to joko biro koro ka gibiro to okeyo marach to wane Kenya iwuoyo gi ng'ato gimbende osetimore na maber ni giwinjo jogi kisega bedo kitimo gimoro to gibiro kiyudo tinyise ni sai mokalo na miando ni moro matin an gi ng'ik ni moro miuru ndala ariyo giwinji kendo gimi thuolo no mitimri nade midhi mirimiu gino miduogi bed godo koro kanyo to sirikandwa ma Kisumu ka osebedo maber kodo ohala chalo nade be samoro ntie month kata dwe miwacho ni mato no tek to adhacha ka jara ting December kata koro mamoya mano to ni kare ohala nigi season onge ohala maonge season kaka January gi February gi March ohala mar kek wani ok dhi but gima dhi en auso gimoro ni cookies mar omwogo cookie mar omwogo ni en nyithi school ohere sana koro en odhi e January seche ma nyithindo dhi school cha February to dok matini ka yudo ka seche ma nyithindo dhi e school madhi e boarding school ka gitingi gidhi kode koro February March wala onge en piny kochopo April ji nyombo yes nyombo ng'eny April arus to tin ok ni mala ahinya koro kanyo wala ni mar tero dhok gini kochopo dwe mar 8 kendo cha koro ji chako timo arus jok mano nyomboka koro timo arus koro kanyo bende ohala nitie alafu dwe mar 12 to koro wane iye une mo une nyasi oko chakre dwe mar in fact chakre dwe mar 10 dwe mar 10 ka mo chakre kachika mag graduations mag ECDs kanitie dwe mar 11 koro graduations mag universities dwe mar 12 to koro en festive koro kanyo to tich ber nyakoro mogigi kanyo ma de kelo ayueyo ne romo kwongo twak nieri ma bede wadendo ni Career Thursday mong'iyo ni oganda watimo ngotango magitimo mamiyo gi yuto kendo manyalo loko ngima gi parni Career Thursday bokwongo nieri chieng' tich ang'wen wantie kaendi koda Mikae Morin Odera nieri en miyo ne roma tiyo matek mondo miyo ne ni oketo gimoro e ofuke ka kiwinjo ko wacho ni miyo ber go kapu to mana mamare kikibeda beda ni irito ni wuono pacho ema wang'e ne kel gimoro ma kata sabun to nyathiwa miluoko go urito ni wuono pacho matimo nade ni okay ema kelo to lweti ko ng'adi in kod rieko minyalo manyo bachela riade kaka nyalo neno picha manyiso kanyo ne rogin achiel kom mwandu gweko ma bende Morin loso aneno kanyo cookies molos kod onjiri cookies molos kanyo kod machele mamalo no en cookies kamolos kanyo koda omwogo kata cassava nyakod mogajwang ng'eni inyalo bano bad sati ma itim gimoro milok ngima odi kanyakla koda ngima ni wuon nyakod mogajwang wamo pi machok ka waduogo to ng'ama nyalo dwa chako wala chako namo Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. En Jumapil mogwedhi waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo ma otore nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. Sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity to receive the Lord Jesus. Yawuoyi gi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love, oh God. We bless you, Lord. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore saa 4 wang'e, wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122 ne amor kane giwachona wadhi e od wuora. It's the
enough to make a grown man cry. But not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Kamano nya kora mga John kamano ma intiere tielo nieri mogik ka wantiere ka endi koda Career Thursday. Career Thursday wasiko wacho ni en odiochieng' ni ma bende wang'iyo ne ng'ato timo ang'o mitimo kijapuonj to puonj no konyi nade, ka in police askari kanga to kaka ikonyo oganda ni, ka in daktari, ka in nurse, ka in wakili tikonyo ji nade nyakora mga John. Ok ni gina jogo kuma timo wala matindo kende, ka in engineer to kaka engineering nini ikonyo go piny kende gero go piny. Kawuono wantie koda Mikael Modesh ma bende wasebedo kwa mbeko go anyeto kotenre kod ohande matindo olige kimatindo ma bende osebedo kotimo kendo loko go ngimane. Modesh, king'iyo picha kacha pim mani to ng'at madwa chako wala discipline mage monego bed no bedo go kaka ng'at ma chako, to ere kaka obed kod perseverance kata sinane mondo mi kik wachni na wang' mokwonga wang' marayo gini kora bolo pangla awera go wachak nang'o. Gima nyalo wacho ne ng'ama dwa chako wala en ni kik ing'i ni nyaki bed gi pesa maduong' e kichako wala. Capital mari. Ni nyaki bed gi capital moro maduong' e kichako wala. Chaka gi gima tin ma. Chaka is the big word. That is the word. Chaka. To kisechako giri matin ni, kawuoni nyalo wang' nikech ng'eni kok ibuild gini. Yes. Kawuoni nyalo wang', kinyi nyalo wang', oruchi nyalo wang', to magi kik mi chunyi jogi. Niana. To niano, to Nyasaye mane polo malo bende ok wit jogi en kodi. Ipapa ko yawni mwanya moro matin. To mwanya mo yawni matin ni ema dhi goli oko. Exactly. Kanyalo wacho an kaka nachako mana gi kang'eny to nen gimoro silinga 1,000 ema nayo godo gik mitedogo goeko. Okay. Koro sama chopeni an kamoro makata ka inena to kdi amini ni mama nochako ga 1,000. To nwa karwa kanyo nwaloso kek to waloso gi juice mimadho. To naonge kata mana kula, aloso mana juice tasoe ndo adhi godo kibuye. Koro modhiambo tiyudo ka ji omadho juice matin, moko dong, chuna na puko juice gi, korka kinya chaka duogo, aniano gimoro wik achiel, wik mar 2, apoka Nyasaye ochako yepo na, kora nyalo sevo gimoro ka 200, ka 100, omiya chopo kuma chopeni. Koro yani ni her giri, to ket siniani, e gimitimono. Nyakora mwini nyaka ibed kod chuny mero mar ero gimitimo, iktime kod sinani, kendino ni to kwano migoyo to chopi kanye. King'iyo ngimani Modesh, igni wawachni 5 kata 10 mabiro, igombo ni gimitimo ni ichopgo kanye, to pimnwa ni to ere okenge moseloko go ngimani. Bintie joma inya kwano ni dhi school kata joma samoro kogocho ni to ni wan gi jatuo watimo bibedo gi that confidence mar timo ni wacho ni anyalo siri. Gini asetime to ne pok akelo part machielo mar puonjo. Apuonjo nyimine kata owete bende kake time. Okay. Okijangunya, okijawuoro ni toy mana kendi. Nikech akia gima kiny. Ka samoro Nyasaye kawa sani, God forbid, to ka an adhi bedo nyaka higni 90. Amen. Ka Nyasaye dang kawa sani to ng'ama na puonjo cha ema dhi kawo kara. Koro asepuonjo ji mang'eny. Kenda mor ka ng'ato nyisa kata oro na message ni minwa atimo gini nikech in. Osetimore na kama nikech in. Moro chunya. Kendo amor mokalo
kuom gik makamago katimore e ngima joma moko. E ohala kar kae ok ni itim gima loko ngimani kendi, to loka alwora kuma intiere. Exactly. Kiloka alwora kuma intie to in safe. Yes. Masini kata kakitiyo gi jomoluo ndio jende kanyo masamoro jende ke kaka wanyala wacho. To ongeni yule modheri naye anakuanga wetu. Yes. Sisi hatuwezi muingilia sana. Yes. Joboda itiyogo nyalo orogi. Ere kaka relate kod jogweng alwora ma intie? Wasebedo gi alwora mokue nikech mana kaka iwachono. Joboda wa ong'e maber ni kacha wadondi. Okinyi ka chiewo anyalo spend samoro kata siling 700 mana kuom joboda go. Yor ng'ane wuog ka dhi kaw nyamsiko kamacha dhiom na gine kacha cha kel na kar ka dhiom moro kacha cha ikel ka dhiom gini to samo dhini ichule. Koro oyuto kuomi. To wan bende nitiere jok ma wawero kuomgi. Jok ma wawero kuomgi gi bende wagero. Iwinjo. Jok ma pidho gwen wakaw kuomgi tong'. Mago be jok ma wagero. Nyaka tede gi tong'. Wagero gi to gin bende gigerowa. Omiyo wasebedo gi alwora mokue gi jowetewa. To ere kaka waneno ni kwaseneno ni wagero alwora mokue kod jowetewa, to ere kaka ineno ni kaka tiji mitimono ang'o ma ang' duoga kanyo? Number 1, ere kaka handle yourself kiloso gigi kentie jowa moko makoneni kaka wi kende ojany itimo ang'o togo mane kata we biro ka tuntie kit jaluo moro ma timo wala mok moraga jaluo keto bet moluo tiende mesa to kasta mochunge dot in mai timo nango. Mokwongo e duka na kanyo nitie kaka wapogo section gi section. Nitiere front office makar kanyo en mana customers gi nyara achiel ema tiyo ka handle customers. Otimango En tije enuso to kod receiving guests ga ka onge. Koro mbele kanyo en partner. To kidonje iye nitiere koro jikon wuon. E jikon ka nyiga katiyo I make sure ni a protect gi mateni girwako gipoko ni protecting gears. Yes. Wiye nitiere e head gi amukete wiye mayero klwar ni ngate chiemo orwako apron to tiende bendo orwako flat rubber shoes. Gimomiyo en nikech watiyo gi stima to pi bende nyalo pukore sa asaya. Stima cha nyalo chwado. You never know gima nyalo timore. Koro nyaka gibed protected. To gimomiyo customer bende duogo irwa en ni nitiere kaka wan unique. Waloso gigwa mopogore gi bakers mamoko. Nitiere kaka waloso recipes wa mopogore gi recipes moko. King'iyo tagline wa wacho ni it is not just a cake but an art. Matiende ni artistic otiye mang'eny. Olose gi sironyo gi chuny achiel. Magi ne kineno to kuongo mori gi oko kapok ichope iye. An gima duoka ga kamoro misa moro kata kuma ajote anyalo ga nyiepe duka achiel to dukni ng'eny en kaka owuok koda. Yes. Ere kaka make sure ni aduogo. Kendo mano aduoko ni Nyasaye kamano kuom nyara mantiere front office no. Owuoyo gi joga maber. Kosum joma kobiro to ni onge pok wakelo. Okonge chieng' manobi. O handle customers maber. En gi good customer rapport. Ma kanyo taduoko ni Nyasaye kamano nyomiya nyako maber. Mantiere mbele kanyo. To kata mana an owuon ok damor ka customer na owuogo marach. Kata an jalomba awuoyo gi customers ga maber emomiyo gisika giduogo. Yes. Apani wadhi nyime yo makare nyakor mwajwang kendo Career Thursday makauno en tarik 12 koka riambo higa mar 2026 nieri. Igani neno kochakre nade Modesh to geno mane ma ingo ingeno ka chakre ga jindiko ga gigo eko magigeno mondo megitim okawach mag familia mana maki magoala nikech meki wakocha do meki ang'oma idugombo dongri machalo nade ang'oma ni ndiko resolution magi kotende kod wandini igani kotedore kod wanda mokwongo ochakore maber koda. Amen. Gimomiyo wacho ochakore maber koda tarik 12 dwe mar achiel na yudo wendo koya oko
mobiro lima mane wacho wala kendo wabedo kode wige 2 to wendo ni odok sama wuoyo kodi ni tarik 20 adhi e dala mar Nairobi adhi wuoyo wacho wala ni kuyo nade adhi wuoyo gi joala wuoyo gi jo madongo e wach mar Owanda ni mane wach no wacha joma dongo tene nango abinge ni an kata iduo ka kunyalo ne wadhi wuoyo gi investors okay joketo mwandu joketo mwandu koro en mana lam nani Nyasaye hotel tudhi lombo gi ne kaka ginyalo keto mwandu kaluwo kata gwengewa yes aso wadhi timo gimoro ni exhibition exhibition ni timo mwandu ni miseloso tidhi godo kucho titango negi to gineno koro riso gima andiko piny en ni higa ni Nyasaye nyaka telna mayud machine moro manyalo miyo tich bedo mayot e dukana kacha koro mane lamuna maduong ta keto geno kendo ang'eyo maber ni ok abiduogo nono Nyasaye dhi telo iwacho ni gima ni chako mana ka tugo gi siling 1,000 ni sani nyaluongi mondo mi wuo kod joket mwandu maiso ni be jaket mwandu kiin gima nyisi niya ok nang'e kit ngima na Justus ni chieng'moro na idho ndege kana adongo to apenjo brother nani to kata mana ibede nani to kata mana sani makoro iketa i TV ni kana adongo apenjo brother nyathiwa tang'o manyalo timo mondo nena i TV to mi aduoka di tim gimoro marach mogik mane pok ng'ato time bwo piny ka idhi neni TV eyo marach kata tim gimoro maber mogik ma ng'ato pok notime bwo piny ka tidhi neni TV Justus kawuni luonga nango nikech gimi sebedo kitimo maber okitimo gima rach maber exactly koro mana nikech oala omiyo kawuono tok mayudo chieng' kende makungo nindo right TV aseneno right TVs mang'eny obed Ramogi obed Citizen obed kala to koro dala wachinde machiegni pacho ma koro dala e odwa ma wantiere koro tiji kikete chunyi kuki nani onjiri ni gimchele onjicha ni gimchenda ni osemia idho ndege adhi nyaka Uganda osemia idho ndege atinde ndege gima tinda wuotho godo joala ni ng'amo ditch but do you say I don't say the rules don't talk about it you will just see in action koro timatek Nyasaye ni kodi sleep up Nyasaye ni kodi Justus okobi weyi kura nyiso jowa mantiere piny kanyo machunye gombo ni mondo tim gimoro to luor wek luor ang'o ma diwach ne joma dwaro mayot rumo piyo ng'ama dwaro mayot ok dhi bet rumo piyo mar wadu nenogo ni dalino godo nyiego ni ng'ane morine chosa ni otimo 1 2 3 ni ndege no nyako wach ni wachigi kanyo but an achievement mamek in life But I have to talk about it. Exactly. Yes, moko kata mana bedo mana air the TV kama these are achievements that I have made in life. So I have to talk proudly about them. Ekadi dongri. Yes. Nyathima nyako samoro moro ntie samoro neni kamoro moro ma intie to neno ni pinyo goye gi bado gwang, pinyo jwange. Osetemo to neno koko dhi nyime. Samoro dibed ni methode mutiyo go marach to ang'o minyalo kone samoro entie mwalo wuotho gik Migori mwalo Nyatike samoro entie mwalo Gwasi Homa Bay County ka samoro entie mwalo Nyakach Nyakwere mwalo ka entie Semerata koni entie Gota Bimbo Siaya kocha jokanyana mwinji ang'o minyalo nyiso nyathi ma nyako ma samoro no chwanyre skul ok otieko en gachiedh nade ngima dhi bedo kode marach nyaka sani ka in kanyo to chunyi gombo mondo mi ibed gi giri moro kora nyalo wuoyo sekta na mar baking ka chunyi gombo ni beda beka kaka Mudesh kama wantiere gi scholarship moro madhi mbele inyalo apply ka pio lengore tibedo achiel kuom jowa ma wadhi puonjo mak mana ni scholarship ni omako sana jok manitiere Kisumu joma nie slums mantiere Manyata mantiere Kondeleka
to mantiere Obunga kata mana area mar Nyalenda kae. Urwaki Modesh Bakery mondo mi register mondo ka pio lengore ka wasetimo due diligence mo yudo ni in ng'at ma kare manyalo yudo benefit mar gini bi mondo mi wapuonji. To man oko mok nyal chopo ir Modesh sani. Inyalo akwai ni giri machunyi gombo ni timno chaka time. Wach maduong' ni chaka. Wek luor. Kiki luor ni girane tin kaka wuogo kode okonge. Kata en mana kahawa ema ichwako. Gimandas. Chwak kahawa no kikete chunyi te. Kete e birika magi kete cha. Wuoth go oko kiero. Ng'ato miweni inyalo weyo ni onge ng'ama nyalo makobadi. Tibro poka Nyasaye oro ni ng'ato from nowhere to makobadi. Mi bedo ng'ato moluor e gwenge. Mana kaka Mika Modesh kata Maureen Odera wacheno nyakor Magajong, wach maduong' ni ng'ato ber gi gire mochwedo ne kuot kuk kendo timo nyakor Magajong. Kamoro moro ma intie Career Thursday en chenro noero mabende mi thuolo ma nyiso gigo eko munjire watim kaka oganda kendo gigo eko manyalo miyo wabedo kod lokruok e ngimawa. E pinje maduong' en ang'o mitimo to ang'o migombo timo, to ere kaka inyalo riwri kod oganda mamoko mondo minyal loko ngimani mana kaka Modesh oseloko ngimane kanyakla kod ngima jogo eko molore. Winjo ko wacho ni sani en tie kod oganda mok tin ni 7 ma samoro ndiko kata chulo gi mana sting 10,000, 20,000, 5,000 to ntiere kuma pesa no samoro donje chulo ne ng'ato school fees, nyiewo ne ng'ato mogo, timo achiel 2-3 e ot kuma ji odakie nyakor Magajong. Maureen, ka watieko, erokamano mane minyalo chiwo kata chenro mane minyalo lero ne joka nyanam ni wanya bedogo koso ma ibiro ni mari mokwongo kata kendo mogik watiloso kendo imedogo siep, ang'o ma diwachi? Watiloso kendo imedogo siep mana kaka iwacho no. To ma e odwa matiende ni odu nyaka iher. Koro an gima wacho en ni embeleka tich dhi tiyore maber. Wadhi kelo tich mondo mi omed lando wa oko ka mondo ji owinji ni maso ni machiegni ni onego bi gi kamera asubiru kawo kaka tich tiyore iye kacha cha usekawo kaka tich tiyore iye kacha cha koro lando wa oko ka to ji biro to tich dhi mana nyime taduoko erokamano maduong' kuom paro mane paro godo ni luong Modesh mondo ler ne jopiny gik matimore kaka onego timgi. Ng'at machielo man kamoro ang'eyo ni yudo puonj moro matin ni ochaka kiko luor miyo bergo kapune miluori kendo miyo bergo kapune miluori makati chung' mane mbele chuo iwuoyo gi duol in gi chir kiwuoyo go mbele chuo nikech kata to be inyagolo bread. What is we don't say that my friend. Kata mala kinyisa kendo gima ero godo ng'ama dhako man gi pesa ne. Chieng' moro na mor ka nyathina mapuonjo o kijana moro approach ni ateri lunch. To nyise ni bing'ena nyalo nyiewo ni lunch no. I can afford it for you. Yes. Iwinjo? Ichung kitegno. Okay, chak goro map mar Afrika. Apana. An sani kachunyo gombo ni saa 7 sani koro en gweno gi chips. Alo. Kamiyiero. Okadhi kata simu alo. Kel na gweno gi chips adwa chamo. Nikech an gi pesa na ofukuna. Koro mane gima akwayo nyimine matindo. Wawuogru oko, wati gi chir mondo waso pesa wayo ofukuwa. Kikakuwa pesa kibrit, kikakuwa pesa chumbi, to kata mana kaka rwakora, we ane mabuoge to kiko buoga. Ane mamondo mi abuoge to kiko buoga gi kit rwakruok. Iwinjo? Mane gima wacho ne mine. Nyakor Magajong ng'awo to ber gi gire momako kata luth kuonde ma bende koro dhigo nyime mago kwechega gin weche Mika Modesh mano Maureen Odera mabende jatayore tije maduong' e kambi noero mano mar Modesh Bakers mabende yudore Manyata Kisumo. Uyok de wil mokami thuolo mondo pimnwa ni to ng'ama dwari oluwo kanye kochopo
nyalendo sike pacha Manyata. odhi Manyata to ami thuolo nikech asewinjo kiwacho kanyo ni mbele ka idhi luongo mondo mi koro waket gini ayanga ni walendo kod Modesh. Yes. Ami thuolo yie ni mano biro timore. Ayie. Wapanga Wapanga. to Nyasaye donje. Erokamano. Nigi namba inyis ni giyudi nade namba mar tich. Koro kidwara tinyalo yuda e namba mar 07 26 844 169. Anuoyo 07 26 844 169. Kata kibiro ilore stage kaw mtoka namba 9 lor wacha ni adhi Modesh Bakery. Sani en stage e tok Manyata Primary School, Bath Manyata Primary School, Modesh Bakery. Ilori mane dhot kama tichopo. Erokamano nyinya kor Mungajwang, Nyasaye konyalo into chako nyalo na wachak warad kodi Career Thursday machielo chieng' juma no Roma kiny en chielo mwageno ni Nyasaye nyalo noto botimo chieng' tich ang'wen kata chang'wen kama obro luonge jolony mopogore mabende osebano bad sati kendo osechodo kuo mondo gineni giloko ngimagi kendo giketo kuonde mesa. Wachako time kendo odiochieng' machielo iluonga ni Justus Adoyo and Wood Seme. Bye bye for now. Bye. Asante. Get ready to elevate your